Erokamano ahinya. Vidah, Pap mari wachni mogik. Kawaloro twak marwa okinyi ma kawuono. Gima nyalo wacho en ni mbui to osebiro to onge gima wanyalo timo kendo moko mang'eny bobiro kaka higni medo dhi. Koro gima nyalo wacho en ni kidonje mbui to donj kanyo gi paro moyawre with an open mind to kendo ibed very cautious. Iwinjo kik ibed iluongo nang'o kik ibed comfortable. To kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui nikech tinde kata kanisa dong iyuda yuda ng'at maber to kochuno ahinya ni nyaka imany ng'ate mbui to kawo thuolo ni ng'e ng'ani maber kik ibed garaka. Jamriambo bojony bang' kata wachni dweche ginene wige 2 to jadieri to bobedo kanyo kendo ok obi keti garaka moko maonge. Koro kik ibed gi ng'wech. Gima en giri en mana mari. Onge ng'ama nyalo mai godo. Paro leo kanyo rowere osechiwo pachgi kanyo korom ge jwang. Joyce kapok watieko bende joneno wakawo pachgi mogik ahinya ahinya kaluwore gi thor wach